mar SHA mondo olos oraka kendo tudre kod ute thieth manitiere pinje maoko mabiro thiedho tuoche 36 ma ok thiedhie pacho kae. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. E oboke mane orne ute fwambo, jatend migao mar thieth Aden Duale oyango ni dwaro mar chulo omenda mar thieth mok kal Sh500 ne thieth e pinje maoko. En chenro manyien mibiro lugi jotuo mantiere e bwo okumba mar SHA. Kaluwore kod migao no, mana kit thieth moyangi e gazet ma pacho ka ema biro yudo chudo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Kaluwore kod chike manyien go, mana ute thieth moyangi e pinje gi kendo opuodhi kod duol mowinjore e pacho ka biro yine jotuo dhiye. Ute thieth makamago bende nyaka bed kod tudruok kod ute thieth e pacho ka mabiro nyalo luwo chal mar jatuo koseduogo e pacho ka. Moko kuom thieth ma ng'ato nyalo dhi yudo oko oting'o yudo chuny manyien, yudo ondhudho manyien, nyithindo madwaro nyarogno manyien e kind thieth mamoko. Jatend migao mar thieth Aden Duale owacho ni ma otimo mondo one ni jo Kenya oyudo thieth mar reso ngimagi mok ginyal yudo e pacho ka. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto koro wacho ni siasa mag dhoudi osedeko ahinya dongruok mar kor gwenge e pacho kae kendo nyaka koro piny Kenya manyore mag goyo okanga. Wacho ma e kinde ma oyuoro nyasi mar alam e gweng' ma Mitamboni, kaunti ma Machakos. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler. En nyasi mane okelo kanyakla jotend din mar kanisa kachiel kod josiasa mopogore opogore. Nyasi ma bende jatend piny William Ruto nochako ayanga chenro madhi nyime gi gedo maka tiegruok mar Eastern Kenya Integrated mayudore gwenge ma Mitamboni, kaunti ma Machakos. E kinde nyasi no, jatend piny William Ruto wuok mager kowacho ni donjruok ma josiasa kod siasa mag dhoudi e moko kuom gigo mosethiro dongruok mar gwenge kendo nyaka koro ji duto tikanyachiel maneno ni Kenya ogoyo kang' kaka owinjore. Tunasumbuliwa na ukabila kidogo kidogo na viongozi wa maoni ndogo ndogo. And I have said this, we have for far too long we have made peace with mediocrity and the average. We must now graduate and think about the great and the excellent. That is where Kenya belongs. Ruto medonia chiel mar oganda biro konyo nyayo kwe kasingo mare eni onge gweng' mora mora mabiro dong chien e chwalo dongruok. Pach Ruto nosir kod jatend migao mar Leba Alfred Mutua manojiwo jodak magwenge ma Ukambani mondo miyo sir sirkal kaka yorno manyiedho ber mare. Do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mutishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Kazi yao ni kugawanya watu. Wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Wakati unataka kukamua ng'ombe uipigi teke, na sisi tumechoka kushika horns, mbia, wakati wengine wanakamua. Tunataka kukamua. Hatutaki kufikia mahali fulani kwa sababu uongozi mbaya, kufuata tufa hivi siasa mbaya. Watoto wengine Kenya watakuwa nainua mikono wakifunzwa about umaskini. Teacher yuko hapo, teacher anasema poverty, types of poverty, umaskini. Mtoto anainua mkono anauliza teacher what is poverty? Anaingizwa basi aletwe Ukambani kuja kuona umaskini. Sekta mar somo mabende osekwa kod achiedh nade kaka rem chwalo omenda masiro somo e kinde mowinjore. Bende Ruto chiwe pache kowacho ni telo mare nigi ler ewi kaka lai mar somo mar CBE owinjore bed katiyo kendo piny Kenya ok nyal timo rochruok e sekta no mar ni somo e gino maketo kidienje duto mag oganda bedo marom. Elimu inatupatia usawa, inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa, na ndio sababu mimi niliwaeleza wa Kenya ya kwamba hatuwezi kufanya makosa kwa mambo ya elimu, kwa sababu tukifanya makosa kwa mambo ya elimu tutaelekea mahali ambapo si pazuri. Osingo maneno ni sekta mar somo ochwal ne omenda moromo mar chiwo yot e chwalo chenro mag somo e skunde. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Duond bura mar UDA odiochieng' ma kawuono otimo welo mag duond burano e kom Senate e kaunti ma Baringo mane odong' nono bang' tho mar Senator William Cheptumo e dwe mar 2 ma higani. Welo makamano otime okang' mokwongo gi mashinde manyasani.
Kuonde lutombulu kata polling stations mathoth e kaunti ma Baringo ne nitiere kod jolutombulu matin. Okang' mane ochwala kod deko mar mashinde mag goyo ombulu mane nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha. Kata bed ni achiedh nade ne okwako yiero makamano, apisa mag UDA mochung' ne yiero onyiso jochung' ni duoko mag yiero go ibiro chiw e yor ratiro. Piem mar laro otiko mar UDA noywayo jochung' 9. Money. So accountability. In with ile approach ya kiongozi wetu. Ne kod nyiri medo jimbore e pachoka kendo medo luoro. Jotelo koro kwayo jotend gweng', anyuola kod jotelo mamoko mag kanisa mondo bede ong'ala manyime mar kedo kod nek mar mine masani itimo e yo makoch. Jagoro maduong' e migao mar kit chwech Anne Wang'ombe oyango ni buche 477 mag lwenje mag kit chwech nogolo podgi dwe mar 8 ka buche 316 te ne mag kaunti ma Busia e dwe mar 7. Wach medruok e buche mag nek mag mine kod nyiri e yo makoche pachoka ahinya to e kaunti ma Busia omiyo jagoro maduong' e migao mar kit chwech Anne Wang'ombe kaachiel kod jotelo mamoko limo kaunti no ne manyo yore mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Wang'ombe olero ni obiro limo kuonde chung' od bura duto 7 kendo twak gi jotelo gi anyuola e wi tieko lwenje makamago. Cases here are quite alarming, and it is for that reason that something has to be done, and drastically so. So we agree that you'll be visiting the 7 sub-counties in this county and having conversations with our people, because we need to get rid of these very patriarchal attitudes that lead to gender-based violence. Wang'ombe bende wacho ni aput mar jokanyo 42 mane ochuo kod jatend piny William Ruto mondo non wach nek mar nyiri kod mine e pachoka osetieko nonro margi kendo gichiegni pedho lipodgi ayanga. The recommendations therein, once they are implemented, I'm confident that there's going to be a difference. The government of Kenya has got very robust laws and policies, and some of them are being reviewed, for example the Sexual Offences Act, so that certain areas can also be captured, as well as the very emerging issues like technology facilitated GBV. Jagoro maduong' e migao mar chenro mag dongruok mag sirikal Boniface Makoha mabende ne oteno Wang'ombe otelo ni weche mag lwenje mag kit chwech mulo nyaka jomachuo, kokwayo jomachuo mondo bede ong'ala manyime e kedo gi lwenje go kaka chung' od bura ma Nambale ema otelo kod kwan mamalo mar lwenje mag kit chwech e kaunti ma Busia. Gender-based violence, it's not only a business for women. It should be a business for all of us. And if men in this county, which is my home county, do not come and step forward to help fight gender-based violence, then we will not be able to make any achievement. Jod bura mag counties mopogore opogore bende omedo duon gi e wachno ka giyango ni owinjo lok chike mag kedo gi lwenje mag kit chwech mondo achich mar nek kik we thuolo kod rambun nyaka tiek winj bura e doho. Some cases should not be bailable, because you cannot apparently bail someone who is suspected for murder. Those are the laws that we want to review as members of the National Assembly and make sure that whoever is been a suspect of murder should stay in and not let out until that case is been determined. Bende gidwaro ni wach nek mar mine gi nyiri e pachoka oyang kaka midhiero mondo manyore mag tieko chuth nek makamago kendo yang ni to en ang'o manyalo bedo ni kelo medruok e nek makoch go. Do we know why our women are being murdered? Do we need to understand so that we can actually be able to then put in corrective measures? If we don't know why people are killing their spouses, we don't have an answer on how to go and stop it. Kaluore kod jaod bura ma kaunti ma Siaya Christine Ombaka, buche mayande ochwal machiegni gin ringre mine mane onegi kendo yud ringre gi e udi kama gidake ka ringre moko ne owiti ka thoth mine inego tok gwandruok e udi. When you look at the cases that we have come across, especially femicide, there's always rape than murder. And I'm calling for working together as a team. Families must agree that each one of them must be protected. A father must protect a mother. The idea of a father killing a mother and children and then killing himself is madness.
Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo jatend piny William Ruto kuom chuto dhoga jotend utelamo mawuok e oganda Jo-Wakamba mondo tema yuaye oriwre gi piny owacho. Kalonzo wacho ni Ruto ne ochuno jodolo mag oganda Jo-Wakamba mondo dhie kar jot maduong' mar jatend piny Nairobi mar temo sundogi mondo gisire lwedo. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino lero, Kalonzo kod jotelo maketo sirikal tesre wacho ni kar jot mar jatend piny sani olokore kar chiwa soya. Seyo ne jatend piny William Ruto ewi romo kod jopiny mopogore opogore e kar jot mar State House dhi nyime kod chwe ka koth. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod josiasa maketo sirikal tesre oseyo William Ruto kuom loko State House alap mar mit bilie kendo duoko piny nyadhi mare. Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wa kutoka eneo hili na wapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando pale, waambie nendeni mkaconvince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye, wasiharibu wakati wao. Na wachunge heshima. Hao maaskofu wachunge heshima kwanza ya waumini wao, na tena heshima ya jamii. Na lazima tumalize hii siasa ya handouts na bribes. What we want is to do what is right for this country and to transform our country. Kalonzo wacho ni Ruto ne oromo kod jodolo mag oganda Jo-Wakamba e State House kendo miyogi omenda mar mondo gichune mondo oriwre kod sirikal mar broad based. Na those bishops wanapatia brand ambia sasa tufuate State House kwenda ongea na Kalonzo ajiunge na mimi. Yaani wao watu wangapi wataamua kutajirika wakitumia jina ya mtu mmoja kama mimi tu mtoto wa Sekuu. Ukamar Kalonzo kod josiasa maketo sirikal tesre odhi nyime kod rodho William Ruto ewi mano magiwacho ni sirikal mare osechungo chenro mag dongruok mane ochak kod sirikal mokalo e gwenge mag Ukambani. Kwanza sisi ni Kibaki na mimi tulianzisha. Ni kweli si kweli? Vake Dam Kibaki na Uhuru akafuatilia Vake Dam. Vake Dam is a very important regional project. Amekanyagia break Senator Manzo na ndio maneno. So ni lazima tumwambie Ruto bana wacha kuandaa wananchi wa Kenya. Kweth mar Kalonzo kod Gachagua osingo mar riwore nyaka giko kendo tero dala William Ruto e yiero maduong' mabiro. Anasema hii mtu tulikuwa naye hawezi kukusaidia. Ruto about to help you to change the people of Kenya. This country is bigger than all of us and we must accept mtu anaitwa Ruto lazima aende nyumbani. Jotelo go ne loso e kaunti ma Machakos e kinde nyasi mar sidho jadolo mar kanisa mar Calvary Christian Tabernacle. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakwaramogi Jwangi report mar Chris Owino no ema dwanwa dhigo de yweyo mokwongo. Kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook amontiere live. Eric Awuoche wacho ni Ramogi TV ler Nairobi Kayole ama usuja Kabuocha Karadenga Ogadi School kotelnegi kod Awuoche Ligala Obuolo Ligala Jane Awuoche Matunga Osewe Ododa Udenya kod japuonja Abich Bando. Rose bende wacho ni Ramogi TV yo makare ka entiere Lakisama. Austin Oyu wacho ni no news maler ka ne chuny boma ma Nairobi to mosna mamana Esther Oyu kod babana George Oyu ka gin gema Rai nyaka. Lilian Olali bende wacho ni Ramogi TV yo makare ka entiere Asembo Dala. Nyakwa Ramogi Jwang med kete Ramogi TV aka yo madundo gisani aduoko kod weche mamoko kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Tich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nyakwaramogi bende ing'eyo ni nitiere miere moko e kaunti ma Migori ma ji odak kod chiaye e udi kendo korka nindo otenore kod kund dhok. Mani kaluwore kod kuo mar jamni e yor ang'enge ma jokuo jamni lodho godo mana dhok e udi kendo chwe nego ji e kinde kuo mag dhok. E mbaka Jafwambo marwa Walter Nyambaga menyonwa midhiero ma jodak e kaunti ma Migori kale kalure kod nek mar miyo kod chuore e odgi kendo weyo nyathi ma jadweche 2. E sigana ni obila mbaka kod mamoko kuom jok mane oweyo kuo jamni kendo lokore obedo ji makare e gweng'. Odhiambo kendo chieng' ng'wel ka thorore ode kaka pile. Gwen mane odhi manyo pea, rombe mane gweno lu, to kod dhok mane odhi lago duto duogo pacho ni mar piny olil. Bang' odiochieng' dar kod kom duong' mare e kendo loch mudho mako kom, jodak mane alwora maka bende rwako chir mar bedo e otieno manyalo bedo kod achiedh nade moko yangi. E jamni monywando nyaka rombe e kod dhok idaro e dipo e kendo ikogi ot kaka yor tony kodgi kik kwalgi. Dhowa kaka waritogi ok ng'en wakanogi ei ot, onge kaka waritogi nikech waonge gi gik manya ritogi kaka bunde. Yes, waritogi mana gi bede gi rungu. En ot ma ji odake opoge kar bedo, jokon to kod kar nindo. Kata kamano e chumba machielo en kar dhok. Chon ne wanindo mana gi dhok oko, to ne giketo ni koro sane gine gikwalo wasaidi. Koro gineno ni kwapidho dhok, kwakete liare kanyo to gibiro gikawo. Kendo warita dhok koro waketgi e udi ma en mane tie kitandeni. Nimar jokwe mag jamni mamecho kod ang'enge nyalo chopo sa asaya kendo toko jamni duto ka gimanore mager kod magina. Kogik sa 6 wang'e, wajambazi biro bedo dhot kacha. Kayawo dhot to aneno ng'ato ka ng'ato ni kanyo. To ka ng'iye to duogo aya loro dhot to baya gi lisasi. Ta loro dhot to dok e ot. Uyugi ukidi paro midhiero mane ojuke kane jokuoge mag jamni omonje kendo kwalo jambe e ot odiochieng' mane okoni ngimane ne orumo chuth. Koro ka dok e ot to gite giduogo gitimo nane. Giduogo koro gituro dhodno spidi
kuro gikawo dhok direct kuranta na yot. Onge gima nanyalo timo kich ne gisemonja kaka na onge kaka nanyalo konyo. Kuro toka ne gisegolo dhok ne giringo gi dhok maromo nade? Dhok giringa giluwo go yo mochiko parpar to ne gilal ma area ma Nyanchabo. Malit mokalo ni kata toka ne giseyuoro kamano e kendo lawo dhok ka gimakore kod obila mana pien mag jambe kende ema ne giyudo. Pien moko noyang kocha mane gikelo Marindi. Kane gisekelo Marindi kanyo to gigo noter loka kadiyo. Manyalo romo kilomita 2 mane gweng' achiel nogo Maragana e kar chung' od bura ma Suna West e dala mama Pelista Doyo piwange mol odhiambo kodhiambo koparo lit manie chunye bang' jokwe mag jamni ne nego wuode kod chi wuode mane ochwade kod magina e iot. Ikukegi gibiro ka tibi kata dhok ing'ino ka gigoyo dhod mayie mane gigoyo to gidonjo to gisogo gigombo mayie gi bunde to gigo chigi gi bunde to giwuok gidhi to winjo ka gugwe oko koro ka gugwe oko ka chungo mondo ang'i oko to already ne gisedonjo gimenyo dala kamoro amora. Nokawo thuolo moko to awinjo ka dhot omuoch koro ka dhot omuoch to awinjo gi mana ka gisedonjo e ot ka giromo wadwa. Okoni kit kuma kamano ne omaye kwe kod familia mare. Tich ne gidonjo apoya gidonjo to gidonjo irma iyoka okoto winjo ka kekin oyoki ne kanya dhode koro ginyani chaba ka gibiro koro wabachen tang'o to nopocha bunde muoch ka koro kako wuogo ode kacha onge kendo chako winjo machaba ka gigo fwaya ka gidhi kar giseniko ka gidhi dhode otieno ne nika iluro negi oko. Ok muoch ulusaji chielo moro ne gichak gimuoch. Yes. Gimuoch gimari gimos para bichak giwuok oko gichak gimuoch moro e laro ka. Kasi winjo ka gimuoch ka gidhi mwalo ta luongo nyathi moro ne ninde od madhi mondo obi oyawona dhot. Koro oyawona dhot ta wuok tadhi od koni direct. Koro kaya dhi kono ayude ka en ng'ama osego moko nyalo en osedho. Nyathi masani njejore kod nyangeliare masani en ja higni 5 ne otony tho ka min mare kod wuon mare magina ne omako e odgi mana e kitanda ka oja dweche 3 e kindeno. An en ng'ama en notho gi kanyo koro min ode ma koro kana adhi amulo mondo anyise ni chuore osetho na ang'e ni pod onindo to kamule tayudo ka en be kare research cha omake betanda makara eno remo chwer to mattress odhi omodho remo koro endo no tikawe gi ka gach polisi motere district koro harakati mar chopo district kanyo ma to koro namiye chak ema nomadho ka en ogik tuo goye tatero osiptal ka juma koro kaduogo tadhi ka mjumbe koro adhi manyo dwe marom kode mondo andikne tadhi ayudo koro naruone gi nyuka kar maketi kar gi maria matin taruone gi chagni to madho sama joge tatedo chae lilo to madho. En ting'e nyathine kia gimoro amora ne ginindo kanyo nyithindo 2 achiel to ogwenyore gi joka dhot modong' mane tin en jadwe achiel gi juma achiel en pod omoko e tuno dhoth nyaka sani to kia ong'eyo ni wan e jonyuolne. Bang' yudo muya mar ni nitiere bungu moko ma kosekwan jamni go to iringo kendo ipandogie wachako wuoth mar chako nono matut kama bungu no nitiere duong' mare momiyo dhogo nyaka pat mana kuno. Walauga nyaka korgi kono to Kuria kono magikal magidhi Tanzania kendo gibiro nyaka gi bunde ei Kerege Nairobi Ndugu gifwenyo ndachwa kendo gilal miro kapok piny oru
Kata kamano, wayudo thuolo mar loso kod jal moro mane nie dier kuo jamni. Kata kamano, gisani olokore kendo omiyowa picha mar kaka ne gitimo kuo mag jamni mbaka manyaka wapandie mana nonro mare. Kapiraj dhok dhi chwere. Kuom ndalo dek mang'eny kabisa. Mabed mokwanende. Nene nyalo nena mapiny ro. Kirito mwandugi. Dhok debe mabor nijiri nyaka tagire kuchoge bende uti buru moro kanyo maduong' kabisa. Mane dhi pane dhok. Kanyo mane waduong' dhok. Kata wadayo dhoge e bungu kamano. Watang' kendo yao chunye mar miyowa kuku wach. An gima ng'eyo ni ajadiri. Weche mago mokatimra nade ok adwar. Ne nitie kijana moro ka norach. Nogola ka chieng' moro gi rieko nodhi sero nyako. Mwalo piny mar Kadem. Kana yudo tich manyien tiyo, nyini ne jakuo. Koro nodwaro ka kuo ni nadagi. Nadagi makoni ni kama gini kela. To kare tek mana wacho weche go. Embele jiga la moro. Akono gini an moro kuna neno katimo gik machalo kama. To ng'ato kinyal muonda. Mwadi sero nyako to tera gima rach. Nadagi mana podore nyim sirikal. Ma podora mabedo ng'ama ler nyaka kawuono. Mudi osetiyo kama ng'eny. E temo marwa mar yudo duond piny owacho e wi okang' magisekawo e wach kuo jamni madhi nyime Migori ne olwari e lwanda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Anyuola rawera moro Mikoni ne owito ngimane e tesendo obila ma Central e chuny boma ma Mombasa. Koro yuago ratiche kendo dwani otim nonro mapiyo mar yango gima dine kela tho mare e tesendo obila. Gikoni rawera no modak Nairobi ne olal apoya nono chieng' Jumapil. Kaito bang'e giwinjo ndache chieng' Tich Adek ni ne omake kendo entiere tesendo obila ma Central kuma wachore ni ne othoe. Jafambo marwa George Aoko giler mathoth kowuok Mombasa. En kar kano ringre ma Coast General Mombasa kuma nyuola mosenindo Simon Warui ne ochopo kendo yango adieri ni wuodgi ne owito ngimane. Anyuola no modak e boma ma Nairobi koni wuodgi no ne olal negi apoya nono chieng' Jumapil kendo gisebedo ka gimanye eka ne giyudo ripot ndalo 4 bang'e ni ogeng'ne e tesendo obila ma Central Mombasa. Tulifika tulienda pale Central Mombasa Police na tukasema tunataka kuona one of my brother ambaye alikuwa amepotea amepatikana hapa na tukasikia amepelekwa huko polisi. Tuliambiwa kwamba hiyo usiku hatuwezi muona, kwanza tuende tupumzike, asubuhi tumuone. Okoni ne gimondo kiny mar dhinene kendo dwaro yango gima ne omiyo make to kata kamano wach mana giyudo ne obwogogi. DCI wakatuchukua wakatupeleka pale Central Police na kufika pale tukaonyeshwa ambavyo Simon hatuna ushuhuda ya kwamba hatujui, hakuna mtu anajua ama ni alijiua ama ni kuuliwa. Hatuna evidence. And we are asking ourselves, we just want to know what happened to Simon so that we can get a closure to this. If you are able to get answers from whoever was involved, then we can seek justice for Simon. This is another case that is related to the issue of people dying in police stations. We have more questions and the police need to answer to us. Nyaka sani gikoni pok giyango kaka ne wuok Nairobi mobiro Mombasa kama duong' masane gidwaro en nonro mabiro nyisogi adieri mantiere. Simon ameenda akiwa mdogo sana na tukitoka Nairobi tulikuwa tunajua Simon is alive. Lakini kufika na Mombasa postmortem imefanywa na imeonyesha kwamba amekufa as a result of lack of oxygen. Lakini kuna several fractures ambazo zimeonekana kwenye mwili. Kuna fracture kwenye shingo. There is a fracture on the hand that was found broken. En wach mabendo sema lich mokalo gi jogo makedo na tich oganda makoni penjo magin godo e wi tho rawera ni thoth maloyo duoko. This guy lives in Nairobi. He has a wife and a kid. Ni kitu gani kilimpelekea yeye kuja Mombasa? Jambo la pili, yeye kuja Mombasa, kwa nini awekwe ndani ya cell? Aliwekwa polisi kwa makosa gani? Jambo la tatu ambalo sisi tuko na maswali ni huyu mtu
wakati alipokuwa wao, manake wanasema kuwa alijaribu kupanda ukuta akaanguka akafariki. Kulingana na akili ya kibinadamu, hilo ni jambo ambalo haliingia akilini. What is the status of the wall? And also, where was the police manning the station when this guy alijaribu kupanda wall? Walikuwa wapi? Nyakagie sani obila pokochiwo report mora motenore gi tho rawerano. We want the OCS to open up the CCTVs to us so that we see when Simon Warui came to Central Police Mombasa, what was his state? Was he brought? Who brought Simon? And maybe what charges or on what basis did they book him at Central Police Mombasa? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En gino malita ahinya kendo ageno ni familia mar jago mowito ngimaneno biro bedo ka yudo ratiro e yo makare. Kwadhi mbele kaunti ma Migori, eni riwruok mar Restore Africa ka otenore kod kaunti ma Migori ochako chenro mar reso lope mane ipure chon to sani osekethore kendo medo kethore e gwenge mag Nyatike. Chenro ni bende geto jiwo pur mag kothe manyalo timo maber e kinde ni malokruok mar kor lwasi osethiro chenro mag pur. Jafwambo marwa George Joma nigi ler mathoth. Lope mathoth machon ne golo chiwo maber gwego mag Nyatike sani koro kethore kendo jwang'gi kod oganda. Onge kothe malich ma sani pidhi puothego nikech ok ginyagi nikech kethruok mar lowo. Kata kamano, e bwo chenro mar reso lopegi ma itimo kod riwruogno mong'ere kaka Restore Africa ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori, geno duogo ne jopur mane osejong'o lopegi ni onge kod nyalo moro amora mar golo chiemo. We are targeting to restore degraded lands and enhance livelihoods in those lands. They have space that is, we can say, empty because they are degraded actually. So we want to restore these landscapes to ensure that they are back to their productive self that they used to enjoy many years ago. Koro kwayo ma wan godo maduong' manyalo koyo county government koriwore gi jo Restore Africa gikonywa gi tanks, generators, pipes mondo wanyalo goyo godo pi kuonde ma pi onge. Bedo ni waywago challenges mag floods, to mano kare nyalo nyiso ni kwa pidho yiende machalo kaka grafted mango, popo kaachiel gi waneno ka nyaka avocado nika, mago gik manyalo keto lowo bedo moridore. Kenny Doimotewro mar Africa Harvest wach ni bwo chenro ni mar reso lope jiwo pur kod mamoko gigeto jopur maromo 14,000 e sabkono ma Nyatike. So we are providing trainings on how to produce trees, to plant and nurture trees to maturity. As a program, we are also distributing seedlings. Restore Africa be osemiyogi okang' osepuonjogi okenge mang'eny kaka inyalo pidhgi, kaka inyalo ritgi, kendo kaka inyalo kagi matergi e chiro. Moko kuom kothe ma isiro jopur mondo koro pidhi e bwo chenro ni gin moting'o olembe ma oting'o maembe mochom kata grafted mango, bell kod mamoko. Martin Okelo Duro en achiel kuom jopur ma osirwako chenro ni ka opidho olembe mopogore opogore to ahinya mano mar maembe, apoyo kod mamoko. Kod puodho maduong' moting'o mawembe 200 gin mawembe mochom makipuro to kawo mana ndalo moko matin kaka higni 2 to achako chiemo. Duro sani kwano nweng'o maduong' kawo kuom olembe mopidhe puothe ma yande ne osejwang'o ne ok nyal nyago olemo moro amora. Adieri nitie ni pur mar olembe kaka apoyo gi mawembe oingo pur mar cham mamoko gi mabor. Chaka puro apoyo tilo 200 gi napidho higa 2020 bang' higni 4 kende apoyo gi nonyak kendo apoyo ni notimo maber ma yuto mar apoyo juma ka juma na akayo apoyo diriyo. Keyo mokwongo na yudo $1,200. Keyo mar ariyo na $1,200. Nyiso ni e wik achiel kana pona apoyo diriyo na $2,400. Kao kalo kuom kothe ma bende dongo maber kata gine ni mantie lokruok mar kor lwasi jopur mag olembe kaka maembe osiro nweng'o mathoth e gwenge mag Nyatike. Wayudo ka Nyatike kata iwacho ni en kumotuo
to kare wanyalo loko ngima joma ng'eny e Nyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rawere 201 e kaunti ma Kisumu ne osidhnegi osimbo bang' tieko tiegruok mar twang'o lewni mane osir gi kambi mar dada EPZ komakore gi Generation Kenya. Jodito manoyuoro e nyasino ne onyiso mor margi e wi chenrono kuom miyo rawere lonya mag manyo kaka ginyalo konyore. Jopuonjrego mathothgi ne nie kind higni 18 kod 35 ne bende omi oboke mapuodhogi kaka jodus lewni kendo jolony e tiyo gi charende e lony manyasani ka thothgi ne gin mago mane ok oyudo thuolo mar donjo achiel kachiel e kuonde tiegruok mamalo. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu nokwayo piny owacho mondo bende oket maino e kuonde tiegruok mag tije lwedo mana kaka giketo e mbalariany. So we want to demonstrate how an individual, together with an organization, a non-governmental organization, can change the life of Kenyans. When you look at it, these are youth between the age of 18 and 35 who did not manage to go to university. 35,000 young people have gone through our programs, and within the first 90 days upon graduation, we have been able to graduate 85% of those. That grows to 90% at the 180-day mark. This is the way that even the government must go. We must stop churning out universities, because we do not have employment for all the students or graduates who are coming from universities. But the government keeps on talking about empowering our children with skills. And yet when you look at their policy, it's more on churning universities as opposed to empowering the technical colleges that can actually offer these skills. Nyakwara Mugejuang adwanu adhi yweyo moro madundo kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalo na kae. Keno Diwuor wacho ni oneno weche manyien mos ka en kod familia mare mano Madam Gertrude Jenkins kod Sam Peters. Wacho ka eno nyis jokuo jamnino ni kinya gidwa mose nyadichiel kendo. Kata kamano ageno ni weche motudore kod kuo mag jamni e kaunti ma Migori sirikal bro bedo kayango e yo makare mar mondo mi wach makamano rum. John Abongo bende wacho ni Ramogi TV and John Nyakwaro Kombo wuod gema namba Nyokala mar Kariobangi owacho noneno Ramogi TV Kariobangi owuoro piny masani otek. Waka uyo madundo waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks.
But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gonde ariyo kowuok kuom jotugo Ryan Gravenberch gi Hugo Ekitike omiyo Liverpool loch mar gonde ariyo kuom achiel e kindgi gi klab mar Everton e tuke